maber jahera mar penj laktar kawa wacho ni ngima en mwandu. Iluonga ni Ruth Otieno. En ga morna mar bedo kod odiechieng' wagoyo mbaka wang'iyo kaka wanyalo bedo kod ngima makare. Kenda mor mokalo ni wendo wa kendo daktari wantiere studio ka odiechieng' ma kawuono en laktar ma bende ok en wendo ruok to kata kamano ne jogo mapoko nene wabomiye thuolo mondo mi onyiswa ni nyinge ng'a en wuod kanye olony e weche mage kae to kwaketho kinde kata matin wadonje twak achiel kachiel. Machiegni daktari Erokamano Ruth, koro an iluonga ni Laktar Primus Ochieng', ana kano kar Nyamasaria kacha, to athiedho tuoche mag kansa gi stima, kendo athiedho gi chemotherapy gi radiotherapy be, to gi gima miluongo ni nuclear medicine mimiyo ji capsule ma ji nya tiyogo. Koro atiyo e University ma Nairobi gi Kenyatta National Hospital to gi siptende mag private gi. Amor mokalo ni kata doko ni dich yudo thuolo mondo mi wibi wagoye mbaka e chenro mar penj laktar. Kawuono daher mondo mwang'ie kansa mar ich daktari. Seche mwacho kansa mar ich kapok wadonje tuo mar ich wang'e ni ich chal nade tij ich en ang'o kae to seche mongima ochal nade kae to kapo nono ni tuo mar kansa ni odonje thothne ang'o matimore koka wadhi kidieny ka kidieny. Koro dhano tene gi ich to ich en kama chiemo donje, ka chiemo se donje titimne gi miluongo ni digestion. Koro kichiemo wachra ni ichamo kuon donje dhogi, aito dhogi kanyo leke gi konyo kuon mondo koro onyose. Kose nyose aito kalo e lokro miluongo no esophagus, aito dhi iyi kanyo stomach obedi kuom seche mar 2. Koro stomach ni en kama duong' kabisa ma digestion chakore. Koro stomach kanyo chiemo bete kuom seche 2. Kuom seche 2 ko nitie acid miolo mondo ka nitiere uchafu kata bacteria kata germs manie kanyo, acid no nego gi. Mar 2 kendo chiemo no iloke makoro lokre pi kabisa, ma oywaye iswage kabisa molokre pi. Aito kendo kanye ma wachako timo digestion maka en gi protein ikaw ma iloko yo ma obede gi miluongo na amino acid manya donje dendi. Kendo kanyo be ma vitamins moko nitie ka vitamin miluongo ni vitamin mar 12 ma kionge go tibedo gi sida mag nerves be ikaw ma donje i kanyo. Nitiere kendo gik midwaro miloso go remo be ma e stomach kanye ma itimo mondo gibed absorbed. Koro kose bang' seche mar 2 kata seche mar 3 ma gigo osetimore, vitamins osedhi, proteins osekaw, aito ikawe titere portion ma ich miluongo ni duodenum, aito donje nyimbich, aito koro dhi piny. Erokamano nya daktari. Koro wadonje twak kwa odiechieng' ma kawuono kansa mar ich. Seche mwacho ni kansa mar ich daktari, wachake gi kama mana ich ka koso wang' wachake kuma digestion chakore go ni koso focus mana ich ka. Koro kansa mar ich en mana kansa ma focus mana kama digestion timore, mana kaka ondika stomach nya chungu ndangisi. Koro kawuono wawuoye kansa mar kar kae e bag ni. Ok ne kaka en tube, kae be en tube, to kae obedo bag momiyo oket chiemo mar seche 2 no. Koro kansa ni en kansa machon notin e pinywa na kabisa. Thone en kansa mong'eni timore pinje mar jo Waindi, jo Japan gi, to gi jo China gi. To tinde waneno ka kendo ong'eny kabisa. Kata kamano kwang'iyo Kenya marwa ni en kansa namba 4 kuom kansa 10 mokwongo mang'eny kuom joma mon gi joma chuo. To kendo Kenya kae wanene ko ong'eny kabisa Central Province, kar Meru ka, kar Embu, kidhi nyaka Naivasha gi Kiambu. Aito kendo Bomet bende ong'eny kabisa. Kisii kanyo bet ong'enye. Nyanza wa kawa kuom kansa 1 nyaka 10 onya bedo kar 8 chiko, ok ong'eny ahinya. Kwa dhi malo kwa Western Province madhi Kakamega be waneno ka bet ong'enye. To e Kenya ka waneno ka bet ong'eny kuma ji time a lot of farming, jok ma ji tiyo gi fertilizer kabisa, jok ma ji timo gi farming, kech Meru, Embu kanyo, Kiambu ka, Naivasha ji matiyo gi Kisii, jok ma tiyo ga fertilizer kabisa kuom kaka loso flowers e Naivasha. Koro mane ok ong'eny kabisa. Kuom igni ji thothne ong'eny kuom jok ma kar igni 50 dhi 60, lakini tinde wanene nyaka jok ma 40 kama. Tek ahinya mondo ayude kuom jok ma nyithindo. Jok madongo kata mana
80 kama be pod wanene mane ka kansa no ene Kenya waka to kata doko ne okong'eny e gwenge wa makaluo to en gima nyaka wakaw gima ino maber nyaka wagoye mbaka nikech piny bende okong'e kaka chononge gwenge wa mag Afrika to tinde entiere to be pod wanene bende pod wanene mulna mana matini pani ang'o momiyo kata doko ni entiere gwenge wa makaluo wanyalo bedo namba 8 namba 9 debe ni ang'o morito wa kata debe ni ang'o mo protect wa momiyo okong'eny kodwa ahinya. Kansa ni oseyud ni thothne gik makele kabisa gin kaka ndawa, fertilizer, chemicals mang'eny to gi bacteria moluongo ni H pylori mabe ng'eny ni. H pylori no be kele. Koro nyabedo ni H pylori nyabedo ni bet ng'eny kuonde ma bet ng'ich. Kuonde ma wacho ni bet gi ng'ich molo kaka dala kocha bet otwo. Koro nyabedo ni ng'ich mamiyo H pylori bedo mang'eny koni be nyalo mede moingo kaka en kod dala kocha. Mama adhi terwa e penjo machielo ni ang'o manyalo miyo ng'ato bedo kod thuolo mamalo mar game. Namba 1 kute mag H pylori kaka iwacho nwano ma bende sani yudore kuom oganda mang'eny yudore kuom ji kuonde mopogore kaito bende yore wa mag dak kaka fertilizer ma ji tiyo godo yore mag tich kaka chemicals ma ji tiyo godo bende nyalo miyo ng'ato bedo kod thuolo mamalo mar gamo kidienjni mar kansa. Ang'o kendo manyalo chwalo ng'ato kendo wayudo ka en ni ka wuonu ne ni kode timbi nyagame haraka momiyo ng'ama wuon gi no kode jok matiyo gi kong'o jok matiyo gi ndawa bose yudo ka bet ng'eny kode to gi kendo kor China kochicha jo China gido ni ong'eny kuome jok matiyo gi rech nikech joka tiyo gi rech to gikete e rech gikete chumbi mang'eny to gino kwane kaka no nikech wan jok watiyo gi rech kabisa to kwang'e kong'eny korwa koni jo Turkana kocha bok ong'eny kabisa to kata dala kucho bingini ji tiyo gage ikaw rech kosa rech mong'adi tikete chumbi ma mondo rech mondo timang'o odak kuon mang'eny to kwanene kong'eny ahinya to pod wanene ok ni oonge kabisa achiel ariyo adek kama wayudo kuom gi ya naneno kikelo na pichni moko ka abende daktari fuoto ndawa ma bende waneno ga ni kelo kidienje mopogore mag cancers ma chisemulonwa mang'eny kati wadhi e risk factor machielo mwano ni gik moko kaka makelo wach acid madho kaka kong'o nyalo kele jok manigi acid mang'eny nyalo kele gi H pylori kaka na wacho gik moko ni polis mago to ok ng'eny ahinya koka iwacho ni kuonde ma be ji tiyo gi fruits matin olembe matin ten iyudo ni ok gine to gi jok matiyo gi salt kaka na wacho ni rech manigi chumbe mang'eny go to iyudo ni thoth ji nyang'isi ni gin gigi tete ok gitim ne gionge go ok gitim to pod giyudo kansa omiyo tuo mar kansa ni en tuo ma ng'ata nyalo yude mana kaka iwachonwa ga pile ni onge ng'ama safe ng'ata nyalo yudo kidieny moro amora mar kansa tekni nitiere piny ka ichamo chiemo ma ji chamo e dak itiyo kuonde ma ji tiye inyalo bedo kod thuolo mamalo mar gamo kidienje mopogore mag kansa honono ni ng'ato neno ranyisi mage to nyalo chich ni nyaka bed ni nitiere kod kansa mar ich. Mokwongo en ni ulcer jibilongo ni ulcer kata acid en tuo mang'eny gi ji kabisa to kendo en tuo minyakel gi wach paro inyatuo ni kitiyo gi kong'o inyabed jok ma bet dendgi dongo nyalo bedo go koro kibedo gi in gi ulcers mimi yath mag omeprazole imi yath mag antacid tok ineka ichango onego cheki ki in gi ulcers onego chek ni ionge gi H pylori nekech ji mang'eny mane gi ulcers be nigi H pylori ibedo gi rem e dho chunyi ma ok rum nitie rem mar ulcer to gi rem mar dho chuny ma en dho chunyi ne omakore ma en na dho chunyi ma rami seche te onego gin waseneno kansa ni be gweng'wa ka jok mineno ka ng'ato rembe lala en ng'ama dichuo rembe lala en ng'ama mama rembe lala ipimo to ok yudi samoro nyabedo gini in gi kansa no e ikuchicho to lokore mfreji remo wuok mos koro remo chwera nekech omako ka digestion ma chiemo michamo nego donje dendi koro ok donj maber waseno jok ma gin gima kelo gi hospital amani dende rumo kai dwe ni in gi kilo 60 dwe manyien ichako bedo kilo 58 to ichiemo ga chiemo kaka kawaida dwe machielo iyudo ni dwe mar 7 ni kilo dhi 55 dwe mar 9 kilo dhi 40 gimoro to ni pimi to yudi onego dwar tuo no e yi nekech ji mang'eny wasedo ni biro kata kamano kende gima timo gene kech digestion ni koro bedo affected to kigine yes koro acid del malal
remo malal olo kata biro ni dho chunyi rami onego cheki. Imulo nwake dipimo no maber mokalo ni samoro chiemo ok regre maber atieni ni chiemo ok donje del kaka dwarore koro ratil ang no timre nade ratil ang no dog piny iwacho no kata weche mag remo ma samoro chwer kata ngato lalo remo kapono no ni na dhola no dhi obede ich koro chwera remo mulna kar acidity ka kod symptom mar stomach ulcer kata ulcer marich. Koro acid ka in gi acid mang'eny timadho chak chak kuoyoga acid donge to kiyudo yath mar antacid mabe ng'eny ji tinde gi ng'eny dukeni onego bed ni okuo acid kin gi kansa ebedo ni imadho yedhe gi monego duok acid gine to timang'o remgo ok dog piny kata imadh chak dho chunyi ok timang'o remo ok dog piny mano koro chako kelo chich mana achiel ibedo gi rem ma kochako rami to rami moko chung imuonyo panadol to pod ok chung imuonyo yath pod ok ochungi mano kendo onego chich kano kata ibedo gi dho chunyi rami ma iwinjo komako mana onding'i kocha oluwore gi onding'i kama ka to gi toki directly opposite kanyo rami koro gik ma kamagi kineno onego cheki. Aneno ka ranyisi gi bende iketonwa kacha chiemo mok regre maber seche ma ntiere kidieny ni mar ulcer chiemo ok regre maber ka obet na ng'ango matimore ich ka daktari nikech ng'eni no wacho ni ema chiemo dhiye aito regore aito digestion chakore koro ka ibedo gi kansa tini koro kamu nonego beregre ok onya regore maber koro koko regre maber ok nya yudo mondo donje dendi koro mane machako miyodo gi acid mang'eny acid monego oreg chiemo ka be koro ok reg nikech acid koro bedo matin chiemo chako wang'i aito chako winjo gi rem aito chiemo ok reg maber koro yudo ka kano nego yud chiemo ma kiasi kata kilogram achiel koro yudo mana nus kilogram koro ino ka mos ratil dok piny ratil chako dok tena rem ok rum debede ni mae ma kosetimore to koro ng'ato chunye ting'ore kaka oneno ka wacho ni chuny mating'ore samoro ich malit kata ich maremo kotero kod chiemo mok rege yo makare kod weche makamago kabisa koro yudo ka dho chunyi rami yudo ka acid bedo mang'eny yudo ka samoro yudo ka kori ka en owang'a koro magik ma kawaida ma jitimo to kendo ka en gima timore en godhi gamna mbele en gima ok dog piny kata omi yath gima ok dog piny koro mane ma koro miyo ichako to gik mawacho gi te ni gik matimore tuoche mang'eny tuoche mamoko nitie chiemo ma kichamo to dho chunyi bo wang'i nitie chiemo ma kichamo mi bedo gi problem digestion nitie chiemo ma kichamo to yudo ka koro dendi ok winj kaber kimadho kong'o joma madho kong'o mang'eny bedo gi complication kaka magie jok ma madho ndawa bedo complication stress kin gi stress dendi nyalo rumo kin gi stress digestion ok ber maber kin gi stress ni dok bedo gi acid mang'eny koro gima duong' kabisa en ka in gi gigie en gima dhiga mbele to gima osetimore kuom ndalo mang'eny tidhi osiptal timi yedhe to ok ne kibedo maber koro mane kama koro onego bed ni bedo gi chich ma daktari koro onego timni test nong'i mondo ng'e ni ang'o matimore mbele kanyo. Daktari ni yena mondo mi apenji nikech wang'eyo ga in owuon isepuonjowa ni tuoche mag cancer biro ga e stages mopogore opogore wantiere kod stage 0 kamano wantiere kod stage 2 wantiere kod stage 3 nyaka stage 4 debede ni ranyisi gi kasa gi chala e stages gi duto te koso stage ka stage nitiere kod ranyisi mage so kamano stage ka stage nigi ranyisi mare stage 0 onge gima iwinjo kata stage 1 nyaka 2 thoth ji ok win gik moko kabisa be kata mana dendi pod ber en nya bedo ni in gi acid matin timi yath mar acid tiwinjo maber ibedo gi rem kikawo panadol tiwinjo maber koro shida mang'eny chakore kichako chopo stage mar 3 ka koro dhi mar 4 kanyo ma koro kansa no kawo kama duong' to kendo koro odongo kabisa ma koro kelo complications gi yena mondo mwakaw yueyo ka waduogo to wabo ng'iyo ni advanced stages kata kwa dhie kidienje mamoko kaka stage 3 stage 4 mani wacho ka to ranyisi thoro chalo nade kae to bende wabro yudo pichni kaka mag ich kod kaka kansa thoro chamo ich kuonde mochamo ich ka kaka wang'eyo ni ka ng'ato neno ranyisi gi to nego bende otimo nang'o to kapok wadhi yueyo mori nyalo mulo nwa mana matin nono ranyisi gi ochono nyaka ng'ato ne gite kosi nyalo neno achiel kata nyalo neno 2 kata inyalo neno soro thoth ji mang'eny
nabedo gi ranyisi achiel kende. Ranyisi mwaneno kabisa mang'eny en bedo gi acid ma irame mang'eny no. Acid mok thiedhre. Mane ranyisi mwaneno kuom ji mang'eny kabisa. Inyalo bedo gi ranyisi achiel kata ariyo, kata niseneno ranyisi modhi ahinya to ber kidhi mondo mi ocheki. Kabisa. Yenwa wakawuoyo ka waduogo to wadhi nyime en penj laktar kokalo Ramogi TV kama wacho ni ngima en mwandu. Wantiere kod Dr. Chieng. Kidieny mar ariyo onego bed ni timang'o? Onego bed ni madho yedhe makoyo acid gi? Onego bed ni tema ichimo chima kata ratil lal? Onego bed ni timo nang'o seche miseneno ranyisi gi? Kidieny mar ariyo kik bai kata matin. Tugo koro eka iye ochacho. Participate. Ka gik moko medo mana fwenyore, to ngima bende medo bedo matek e boma maduong'. Gimora mora ma Nyasaye omiya. Ok awene jachien. Yud mor e ngimani kokalo e gik matindo. Onge ka mwaluoro bwana ochiel chunyen wakete pile wacha. Ni ane ngima Nyarkochia kod osiepene kaachiel kod joodgi. Kata let te jiere ya e lak chogo. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. Alokahero jomahero walo. Alokahero ng'at manyisa gik moko. Nyarkochia, tich abich ka tich abich, saa 1:55 otieno. Mana e Ramogi TV. Watu! Ile fire, ile best, ile finest ndiyo hii mazee. Shikisha mili na euros with shabiki.com. Deals ni deadly kuruka. Over 3.5 million shillings to be won. Grand prize ni mita moja. 250k weekly na 50k daily in cash prizes. Kuchangamkia hizi deals, ingia shabiki.com. Chagua games zako safi, funga multibeti at least 3 games, at least moja ikuwe ya euros. Halafu cheza na minimum stake ya 49 bob. Shikisha mili na euros with shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 587. Baba shuka leo. Nyasaye ber kendo romo adenda. Wagweli mondi bed kodwa Jumapil ka Jumapil. Duog chunyi kendo erit chunyi. Paro mora mora minyalo bedo godo machando pachi ma ok ni kare. Keti embele Yesu. Roda Nyarko Kitmo, Ben Otiende, kod the Chwalist Won, Ken the DJ. Tayo ni chenro makelo ni wach maloko ngima. Injili kalo. Kochakore saa 12 okinyi. Mana e Ramogi TV. Kineno ranyisi gi to onego bed ni timo nang'o ka nyemnwa make yweyo. Kata kamano daktari, kaka ulcer, ich maremo, chiemo mokregre maber, bloating, remo ma samoro inyalo neno kata remo ma medo lal. Bende waneno ga kuom tuoche mamoko. Kanye makoro idhi fwenyo, kanye mibro nene boundary ni to nyaka bed ni ok en gik ma dhiga dhia mbele. Ithiedhi to kichangi. Nikech pok ichako thiedho kansa, pok ing'iyo tuo no. Koro ok ne ka in gi normal ulcers to kimadho yath to nego bed ni olal to mae ni ok olal kata olal matin to chako duogo ok onego bed ni in seche te in ga mnagi ulcers in ga mnagi rem tuo kothiedhi to rumo. Seche ma ng'ato seneno ranyisi gi obiro iri kaka laktar, thothne timo diagnosis nang'o? Koro diagnosis kaka itimo en nyaka wang'i ma wang'e ni to ang'o ma dhi kanyo, nikech kansa en ga gima donge iyi. Koro itimo ni thieth gi nonro miluongo ni endoscopy. Endoscopy en tube moro matin mikete dhogi aeto irwake iye to donjo iye aeto ing'iyo iyi kanyo. Koro chalo ni ng'ato odonjo iyi kucho to ng'iyo iyi kama. Koro kanyo ma gibo neno ni to ang'o ma timore iyi kanyo. Kansa mang'eny gibo neno ka nitiere ka en kaka adhola moro iyi kanyo, kata gineno ka nitiere gimoro ma odongo iyi kanyo, kata inyalo ka iyi kanyo nigi adhola matindo tindo, kata iyi kanyo nitie remo. Koro mag gik ma endoscopy no neno. Sama giseneno gima kamano, laktar bo miyowa report to kendo igolo biopsy ma en ring'o matin no aeto ipimo. Kosepim mong'e ni to
cells ma iye kanyogo chal nade e kinyang'e ni in gi kansa. Koro ok nyang'i to wach ni in gi kansa, nyaka timang'o pim mang'is ni cells gi ok gin cells ma normal, gin cells ma kansa no. Koro mae kaka endoscopy timo. To en gima itime e osiptal, en gima idhi tok teri ni idhi nindo, en gima itime kata office, kata mana kaka wantie ni inyalo mi yath itimo ne endoscopy chanyo titieko ni tiwuok tidhi. Imi yath ma miyo imi yath ma moro koro minya inind matin. To nitie lakteche ma be pod time maonge kata yath minindogo. As long as noseket ni throat ni oket nikech en tube kaka okalo no, obro miyo ni joka gimoro sakni kanyo. Koro kose mi yath ma spray tigini keta mos to dhi adhiya iyi to gidhi e iye kucho gi toch no to ging'iyo iyi maber to gineno gimoro amora. To ka nitie gima no ok ber tikawo tipimo. Mane kaka iyudo ni koro tuo no nitie. Ok en na cells ma normal, en cells ma cancer. Koro kanyo ma koro weche chakore. Aneno seche mane waiko chenro ni kane waneno pichni niwacho ni wakata ni endoscopy ni en achiel kuom yore ma inyalo tim godo nonro, yore mage kendo inyalo tim godo nonro mar cancer. Sama in gi kansa ma sama odonge i kanyo en adhola. To adhola no biro golo kaka remo. Koro adhola no kose biro ni golo remo, wanyalo pimo cho mari. Kanitie wanno ka remo nitie cho mari, to in king'iyo choni to choni en na ka cho ma kawaida. Mano nyanyiso ni nitie kama remo wuok e kuche cho. To remo mowuok mane i dendi ka nitie kansa kamoro kanyo, kata nitie gima matimore. Koro mani nya tim achiel. Wanyalo timo test moro ni wanyalo timo nigi H pylori. H pylori binya ng'e ni ka in gi H pylori e lachni kata okoni kata remo kata biopsy nyanyiso wani onego wang'i mondo nikech H pylori nyalo kelo ibed gi kansa. Koro chon kaka suptende ma sani mang'eny tinde onge gi test ni, en iluongo ni barium swallow. Barium swallow nitiyo kode chon, en x-ray. Imi gi marachar imadho, kisemadho aeto laktar go picha e iyi to neno ni iyi kacha chalo nitie gimoro madonge. To tinde thonde ok timo nikech endoscopy tiyo go yot, nikech endoscopy timo dichiel tigin. Nitiere lakteche ma be pod time ni inyalo tim ni dhi teri e theater, ing'ado iyi mayaw aeto ing'iyo kama okuot no koka igolo ring'o matin tichako ikuoyo. To mano tinde ok tim nikech endoscopy en gi dakika 20-30 to osetieki tidhi to waseyudo gino to kendo onge gimoro ni ng'ado dendi, en inya dhi mbele gi ngimani kawaida. Mori nyalo nyisowa ni yore mag timo pimo gi kaka endoscopy mani pimo nwacha giyudore e osiptandewa e gwengewa, nikech in samoro ng'ato nyalo bedo noneno ranyisi gi to oboro ni kadhi karachuonyo kata e kor gweng'wa kacha bende anyalo yudo osiptal minyalo timne gigi. Koso nyaka ng'ato dhi mana e osiptende madongo level 4, level 5. Koro endoscopy to pod onge osiptende mang'eny. Kaka Kisumu mang'eny ni en kar Aga Khan Hospital. Apani Siabe temo mondo bed gi margi. New Nyanza ok apani nitie to apani ni embe plan tie mondo bed. Koro Kisumu kamitime ahinya en mana kar Aga Khan Hospital. Homa Bay gene pod gionge kode, Migori gere pod onge kode. Koro Migori tinya dhi Kisii nitie osiptende mitime. Kose timni tests gite kaka ipimo nwacha moyuda motim diagnosis kaka dwarore. Tok diagnosis. Koro kansa en tuo ma dhano luoro. Sama osetimni ma daktar ong'e ni naorie pim ni ogolo ni in gi tuo mar kansa, onego teri in a process miluongo ni breaking bad news. En gima onego teri mos, nikech thoth ji mang'eny ka ong'is gi the word cancer ong'e ni en wach ne orumo. Aeto kendo ji mang'eny ong'e ni cancer en stage 4, wach orumo. Cancer pod inya thiedhi. Koro the next process en onego teri e process ming'isi ni imi result no, timiye yo mayot gi counseling mondo koro ibe prepared mondo timni gi ni staging mondo ng'wani en stage makama mondo ng'isi thieth. Koro konego bi ni ng'isi ang'isa ni in gi cancer timi barua no idhi dala. Mano en gima ok onego tim ne ng'ato ka ng'ato. Onego keli e process maber ma bed prepared in a way ma nyalo konyo ng'ato mondo okop gi bad news. Mori nyalo nyisowa daktari ni seche moseteri e kar breaking bad news ni wacho ni timo ni hocho, nitiere kaka iwuoyo kodi, inyalo mana ngeko no matin gima timore process ni. To process ni en process ma kawo thuolo marom nade? Koso en gima dakika par to setie kodi kod weche makamago. En gima itimo mantiere kod follow up bang'e no, en gima itimo gi family ni koteni kosetime nang'o?
Koro anya wacho ni e pinywa ma Kenya kapok waloso process no maber kabisa, omiyo thoth ji mang'eny ma iyudo gi kansa ok water through that process maber. To gimonego tim mokwongo en ni jatuo onego bed ni iluongo gi family ne gibedo piny, ing'iso jatuo ni gi ng'ama onego bed ni timo gino. Ka en laktar mar oncologist nyalo time, to kok en laktar mar oncologist onego bed laktar manigi a counselor kode. Koro ginya bedo lakteche 2 kata 3 kata laktar achiel nyalo time, to ong'isi result ni test go osetim, wayudo ni en kama, result owuok kama, koro ma e tuone. Aeto kosetim kamano onego bed ni kawo family members machiegni ng'ato mabe okele through that process mong'isi gima otimore. Aeto kotim kamano ibo ng'isi kaka test moko mibo tim mondo ng'e tuono. Aeto kosetiek kamano onego bed ni ichak imi time mondo itim ang'o, i-recover kuom bad news no. Aeto ichak iduogo mondo iwuo gi laktar mondo ipenj, mondo ing'e mo, and then ohandi over to counseling ka test moko dhi mondo ng'e stage no. Koro onego bed na process mok en 30 minutes. Ka ber onego bed 1 hour, to onego time repeatedly ma koro ibed comfortable, ma gik ma paro marach kata paro maber ma in go onego ng'i knowledge ma in go mondo ng'e. Koro nyaka kawo 3-4 sessions mondo koko ng'e ni to watieko ma koro wang'e ni iwinjo tuono, inyalo cope kode mondo idak kode. Nikech kotime haraka ohinyo ga ji kabisa, nikech gima koro dhi bedo wi jatuo en ni jatuo ng'e ni an ang'o arito tho mara. Adwani mondo mang'e ne kanyo en point mapani thothne ok timre pacho ka ato ka ber mana kaka iwacho no, ber kiwuotho kod jatuo kaachiel kod jogi mondo mi ging'e ni ma ok en wuoth madhi bedo mayot, ma en wuoth manyalo kawo thuolo malach, moro nyalo kawo pesa mang'eny bende, to moro geno nyalo bede, nikech thothne mana kaka iwacho cha ji paro ga mana ni en death sentence. Daktari wang'e ne kidienje mopogore opogore kata stages mag stomach cancer. Koro kaka wasewacho ga en ni kansa gi ok chakre odiochieng' achiel. To kansa okel gi gimoro achiel. Koro idon ka kansa chakore e dend dhano kuom cells ma normal. Koro ka kachicha wan gi en ni kuom stomach kari kanyo in gi cells gi mag stomach matimo digestion, timo gik moko. Aeto cell achiel kende ema dhi bedo mopogore gi ma. Aeto chalo ng'ama wiye rach. Ochalo bedo ni en ka mana cell achiel. Cell achiel. To gik mamiyo koro cell achiel ni bedo wiye mebedo rach nya bedo gi genetic change. Gik makelo ka kong'o ma madho, dawa ma madho, chiemo ma wachamo, chamo, H pylori, acid go. Koro cell ni dhi bedo mopogore gi ma. To chako donge speed. Maka cell ni oaka molokre cell mondo gibed jariyo en odiochieng' achiel makawo seche adi? Seche 2. Koro odiochieng' achiel gisebedo 8. Aeto en kar timo tij cell ni mar digestion en otiyo tijene. Koro do ni koro digestion koro kote mano ka jok manigi kansa go bedo ni koro gitimango ok ginya timo digestion, gibedo gi gas mang'eny. Acid monego bed ni cell ni golo acid ma mondo okony ni mondo koro otek bacteria en ok gol acid. Koro timo gima cell ni ok otim. To koro gino medore. Aeto bang'e cell ni bedo maduong' ma koro chalo ang'owa kaka liver kama chalo adhola. Aeto bang'e kosebedo kaka adhola kama to timang'o owuok. Onyalo wuok ka to cell monego bed ni en e yika dhi obwongo ni, mano iluongo ni metastasis. Cell monego bed ni e yika dhi e liver, en liver kanye mo dhi kae. Thoth gihero kama chiemo nitie, liver ema chiemo odake. Koro ido ka in gi cancer stomach kichopo stage 4 thoth ji odhi e liver. Gihero kendo oxygen, nikech wadwaro oxygen mondo kok watim ang'o waswag chiemo mondo wayud energy. Owuok kanyo odhi e lung. Koro thoth gi spread ga dhi e lung. Koro process ni moa kaka bed kae nyalo kawo kuom higni 5 to higni 10. To mondo bed kae nyalo bedo kuom dhi mana ka higni 7-8. Koro sama oyudo ni in gi kansa, gino nok ochakore nyoro, gino ochakore chon. Emomiyo ka kwanya timo screening kae to wanya make kapok obedo kue makoro dhi kama. Mano screening inya timo ng'in to cell ma in gogo koso gibedo kae onge shida, kuonde gi onge shida chakore koro kidhi kue.
Karimu mi wacho nwaga daktari e chendo ni stage 4 koro en gima osedongo mosebedo maduong', en gima koro osewuok kamoro achiel modhi komachielo nikech nochako kaka sel achiel. Kendo kawuono tipimo nogodo maler mokalo. En sel achiel, genetic changes gik matimore e kit ngimawa, kaka wachiemo, kaka wadak, kaka wamadho kong'o kod weche makamago dhi to loko sel achiel. Kato sel achiel ni koro dhi to omedore, opogore obedo 2, kata 2 gipogore bedo 4, koro gidonga donga mapiyo piyo modhi obed gimoro maduong' kabisa. Aito koro en olokore gire nono, en onge control mar del. Koro makin gi immunity maber. Mano ka immunity maber. To koro immunity no nyalo golo cells gi magole dendi. Emomiyo sama ibedo matuo, tibedo gi fever, ibedo kiol nekech cells gi ma normal mag immunity temogore. To gino be sama in gi cancer cells gino timore. To ka in gi stress mang'eny, imadho kong'o mang'eny, imadho ndawa mang'eny, koro immunity weak, koro ok tim gini. Koro ino ka jok mamadho kong'o nga yudo cancer molo jok ok madhe. To so dokta jok manigi stress mang'eny, changes e ngima ji, kelo ga thoth ji mang'eny bedo gi cancer. Ma samoro kane gionge gik makamago cancer dok obedo e dendgi. The body do bedo gi strength monyalo fight gigo moko. Ngeni cancer biro mondo tieki, the normal body dwani mondo idagi, sustain mondo idagi. Koro en a fight between en goruok, en lwenye dendi ka. Lwenye dendi ka. Ma iti wuotho kawaida, to lwenye to dhiga dendi malich. Koro ibo ingi ka en weak, to gik mago maricho go ema weaken the body. Okang'eyo gima nyalo timore daktari, samoro ng'ato nobedo kod stress mang'eny, wadwa kawo yweyo to kapok wakawo break. Samoro ng'ato bedo kod stress kotende kod 1 2 3 kata ndalo moko stress ne ni odhi orumo. Okang'eyo ka immunity bedo motegno diere ma stress ne odhi orumo maka koro wechegi osechako bede to ngimani bedo makare koso. Yien idwok mano kwaseduogo bang' thuolo machuok mokalo. Ka wang'iyo bende ni seche me iseneno mosetim screening, thieth thoro chalo nade? Nyakora Mugia Jwang, iwinjo gima timore? Genetic changes, kaka cells mag dendwa lokore. Ochako ka sel achiel to lokore aloka kamano modhi obed gimoro nono. Kidieny mar 3 en kidieny mokadwa no bai kata matin, omiyo kikisudi. Monitoni nilitoka nyumbani, wakalo siaga baba waweche, wakalo nyalego waweche, wakalo. Dial *811 *275# to get this song. Teacher Beach, kocha kore sangwen wakelo ni ngoma mobedo play design wakare. Ramogi TV biro kanyakla kachiel kod Ramogi Radio kama bende stima riwore kod P. Yawanya wauntie kikubed mabor nyakoro mgenyen kech kai ekumi yudo gik mamit kabisa Ramogi Night Disco. Romani ninja the entertainer, maintain your position. Idi yuda kanyoke ka fire gudi local instrumental. Wawachoni kete manaka. Teacher Beach ka Teacher Beach sangwen otieno. I have today decided to dismiss with immediate effect all the cabinet secretaries and Attorney General. Jatend piny Kenya William Ruto ka okang' mar weyo oko tend migepe ka jalup jatend piny Rigathi Gachagua kod jotend migepe Musalia Mudavadi ema otony. Atafute watu ambao wanafanya kazi, si watu ambao wanaenda ku TikTok. Mazia decrease fee, watu wengi waenda shule mazia. Were omedo puoyo okang' ma jatend piny mar winjo dwachgi kendo wuoyo tend migepe, kata kamano moko kuomgi wacho ni chido pod ni e sirikal mangima. Koro gi ywaruok ma jogi oseyware to pok na winjo en mana ni gini gimosetimre ni notimre ndalo moko mokalo chien kanyo. Gano no wach masich mach manyo mako ot moro kendo nego miyo gi nyithinde 3 e kar dak ma Manyata Kisumu. Hana Ager ema koro meeting mar mako lemo mar Karan mar od bura ma Homa Bay bang' ka Faith Apuko kawuono
Od burano ochung e tich kitude gi mibadhi. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ka wawacho ni ngima en mwandu. Kane pok wadhi e yueyo ne wang'eyo kacha gigo manyalo miyo ng'ato bedo kod thuolo mamalo mar stress. Ne wayudo kacha ni nitiere genetic changes, tiende ni kaka ngimani nyalo loko cells mantiere dendi. To chako gi cell achiel kende to dhi to lokore makoro nyuolore matek mokalo ma ang' obed pith maduong' mak bende nyalo kere kuonde mopogore opogore. Daktari nomulonwa kacha ni stress nyalo miyo kata nyalo keto ng'ato e thuolo mamalo mar bedo kod kansa. Daktari napenjo ni kapo ni ng'ato bedo kod stress kata ochopo kamoro ma stress nodogo lal, ka del nyalo reverse damages mano setimore ka koso. So stress en gima ber e ngima nikech stress ema miyo drive miyowa drive ema miyowa timo gik mang'eny. Kata nyithindo mane nitie chando sirikal gi en stress ema miyo gitimo kamano. Kane gionge stress dok iparo ni gik moko dhi marach. To stress kibedo go ken stress matin kuom ndalo machuok mano to beto ka stress obedo ma koro obedo ma ndalo mang'eny kabisa to en gima obiro to pod omedore ameda onyalo affect ndi nikech damage motimo nyalo bedo very long and damage no nyalo chandi kuom. Ing'eni stress nyalo miyi neg ng'ato, stress nyalo miyi negri, stress kibedo go mang'eny inye dokta maka dendi koro chako rumo, stress will affect immunity. Koro stress matin mano is good mondo drive the normal life. The stress ndalo mang'eny ok ber. Koro stress ko in go mang'eny damage is already caused. Lakini ken matin to reverse nyalo timore. To kwa wach stress ma kila kitu mani idhao gi ng'ato, ionge pesa, mago kawaida. To ma stress bionge ti kuom kata higni 4, ionge pesa kuom higni 3, ichandori kuom kama mage stress ma kelo tuoche mabiro end up bedo kaka cancer. Kata nyalo wake up cancer mane nitie dendi kuchicho, mani immunity control koro control. Seche mose yudi ng'ato nitiere kod kansa mar ich, daktari waneno kacha ranyisi mopogore opogore, bende ni mulonwa kacha ni stage mokwongo nyaka stage mar 2, thothne ranyisi ok nen ahinya, stage mar 3, stage mar 4, koro stage ranyisi gi osechako nyisore. Seche mochopo stage mar 4 makoro en kansa mosetegno mosebet maduong' kaka waneno kacha cha ranyisi chalre achala koso. Ranyisi opogore yudore nikech stage mar 4 koro osewuok kama no chakore no modhi e fuondi moko. Thothne kosedhi e fuonde moko chako kelo sida. Koro man thoth ji kar stage 3 ka wano ka ji mang'eny kabisa del gi chako dok piny, weight loss. Ido ka ratil ng'ato chako dok piny. Ng'ato chiemo ga kawaida to ratine doka doka. Samoro nyalo dhi modhi e iyi ma yudi gimi luongo ka gwacho kacha pi opong'o ido ka ng'ato dende odok to ka en ng'ama mama to chalo ng'ama timang'o nigi nyathi e iye. Koro ido ka pi nya bedo nekech koro tuo mar kansa ni wuok kama ne nitie iche modonje kuonde ma around nyumbiyogo momako mogolo pi mang'eny. Samoro nyalo dhi makoro pong' kama chiemo kale icha makoro kinyal kalo. Koro kichamo chiemo tinyalo ng'ok kata chiemo koro dhi mana mos. Jok moko be kamo kuduong' kabisa kamano onyalo barore michak ng'ogo remo. Onyalo barore. Kech en gima dongo mabare koro chak na ng'ogo remo. Ma en ga very dangerous sign. Samo nyalo bedo ni kata obedo maduong' e iye kuyo to golo ga remo matin to remo no kuoge dhogi wuok kor oko. Mido ka in kidhi oko to oko ni chalo mna maka. Rateng kabisa. To rembi dok haraka karaka. Samoro nyalo donje kori makoro kel ibedo gi aonda michalo mna ng'ama nigi pneumonia, ibedo ng'ama tuo. Samo nyalo dhi e choki modi spinal cord mari ma ibed ka tiendi onge gang'o nguvu mibed gi paralysis. Koro pogore samoro nyalo dhi e liver mari mokilni gima wang'i bedo mayelo koro gine ojuri mari ok donje ine nikech oblock kama ojuri kalo nikech ojuri kalo ga mana e bwo stomach kanyo. Koro kodhi modinore ojuri koro donjore pong' mane i dendi to koro mi bedo mayelo. Koro luwore gi stage ma osedonje to kata ka en kanyo luwore ka kuduong'. Koro stage 3 stage 4 thoth ji chako bedo gi complication mang'eny. Seche mocho ni complications daktari ponono ni ng'ato oyudo thieth stage mar 3 stage mar 4 ma bende wadwa ni wadonje weche mag thieth thuolo chal nade mag chango thoth ji kuom stage mar
So stage mar 4 en korioe. Tek ahinya mondo orume del. Stage mar 3 inyalo duoge modog piny mogole kata inyalo duoge mochunge, to thoth ji stage 3 pod bo nyalo thiedhe moe to nyachako duogo kendo. Lakini stage mar 4 to korioe mana matin tin. Maka beto weche mag screening mane wawacho ka bele onego time mbele mondo make mbele kapolo tin minyalo gole del kata nyathidhe motieke te. Thothne kaka kansa mag thuno isepuonjowa ka kata bende wawinjoga in owuon isepuonjowa mang'eny. Nitiere kaka joma mine onego bed ni mulo thundegi dichiel e dwe, onego bed ni idhi timo ni screening. Kaka mar cervix, dhood nyodo, onego bed ni itimo gik moko kaka pap smear, onego bed ni idhi screening. Kaka mar prostate ne joma chuo bende onego bed ni idhi screening. Koro kaka mar HDT timo screening nang'o daktari? Koro yo minyatimgo screening ma en onge gi screening achiel minyatim. To anyalo dwaro mana kapod en e kuro yo minyatime ma pinje kaka Japan gere timo en ni ji dhi ing'iyo iye kuchitimo ne gimiluongo ni endoscopy cha. Ma endoscopy ni mitimo go diagnosis ni screening be imatimo. Mar ariyo inyalo tim ni gimi ing'iyo ni to nikech wang'e ni ka kansa no nie iye kucho thothne chako ga gi remo wuok matin tinde buk. Koro itimo ni gang'o ipimo oko ni mondo ng'ini oko ni nyabedo gi remo wuok e dendi kamoro miluongo ni fecal blood. To en accurate kabisa nikech remo nyalo bedo ni leak kamoro amora kata mana kuom nyombiye madongo, nyombiye matino ich. Koro mano kosetimo oyud nitie remo kamoro tichako manye. Screening mag gine en ni jok manigi H pylori gi onego screen nikech onyalo kelo kansa ni. Koyud gigo tithiedh nikech H pylori en bacteria mimi antibiotics mitiyogo to onego bed ni tieke. To kisetieko antibiotic to onego bed ni pimo mondo oyud ni H pylori orumo. Koro mage yo minyalo timno screening mare. To screening mare ok en direct ka pap smear kata mammogram kata mulruok. Kaka mar fecal ni onego bed ni ng'ato bukore buka ka dichiel higa to wacho ni mondo mi otimne screening koso. Edhi osiptal ting'iso nikech ok dwar ni mondo kotimni test ni nitie preparation. Ok dwar ni mondo iti gi yedhe moko, ok dwar ni mondo iti gi chiemo mantie gi ring'o, tie fruits moko mondo ko bed ni mondo timni test mondo ng'is ba result maber. Koro nyaka idhi osiptal iwuo gi laktar. Screening ok onego wuoga ni dhi screening. Screening onego idhi mondo iwuo gi laktar mondo laktar o prepare yi mondo timni screening. Ke screening no inyalo dhi king'e ni iler kabisa to kuom hawi marach gimoro wuok. To mane ka nyabedo ni gima ni nyabedo matek. Koro bed ni screening idhi mi bed piny gi laktar, wuo gi laktar nitie gik moko penji. Nyabedo ni nitie tuoche moko ma bende sami timo ni screening inyatimne gi screening. Koro kocho ni mana kansa no kende inyatimni tuoche moko. Koro screening obed gima comprehensive micheko dendi te e tuo ma kansa, tuoche moko, ngimani. After screening onego bed ni gin bi change atibedo gi plan kako onego bed ni chekiga. Ok en na gima idhi tiwuok to wacho rumo. Manyaka iki maber inyalo dhi adhia iwoni weche beyo kare odhi to lokore gik moko nono maber nyalo kelo ni chandruok moingo kaka ne pok idhi ka to ang ne kelo wach ma wacho ni gimike ok nyal hinyi. Gimike to ok nyal hinyi. Daktari kosetimni test moyunitiere kod kansa mar ich oseneno ranyisi gi ma onyiso duto te nitiere kod kansa mar ich. Osetimni nyaka staging mone nitiere stage mar 2, nitiere stage mokwongo kata stage mar 3 kata stage mar 4. Thoth ne thieth thoro chalo nade? Koro kosetiek koro wuoth chakore ni koro oseng'eni gi kansa koro wuoth. Koro wuoth boluwore gi stage ma intiere. Nitie stage ma kin gi stage mar 1 kata 2 inyatim ni operation magol kansa. To operation mare thoth ne itimo osiptende madongo, timo osiptende matindo nikech en operation ma nyalo bedo ma nigi complication mang'eny. Koro thoth ne ber kitimo osiptende madongo. Kaluwore type mar operation boyudore ko en malo mar stomach kata piny mar stomach itimo gi yo mopogore opogore. Koyud ni en stage mar 2 madhi mar 3 samoro wanyalo dwa ni mondo wami yath mar chemotherapy mikete lwedo gi mondo duoke matin oduoke kaka stage mar 2 mondo eko gole yo mayot. Koro nitie stage mar 3 minya duoke stage mar 2 mondo koka golo. Nitie jo stage mar 3 ma koro neno ni en ok nya gole. Koro thieth mitime en mana mar yath mar chemotherapy. Koro stage mar 4 to koro thieth ne opogore nikech en gima koro itimo ni complication ma en gono emithiedhi. Nitie jok mimiyo chemotherapy go, imiyo radiotherapy, imiyo gik mopogore opogore. To kaka kansa mar
stomach thiedhe bedo ga matek nikech en kama chiemo kale complication mag thieth ng'eny ka kabisa kata jok motim operation michango no bedo ga complication mang'eny kabisa nikech en igolo kar dendi ma fuon dendi manigi function ma very important maduong' kabisa to ng'eni sama osetim ni operation no ilokori ng'ama opogore ng'ama ne chon cha nikech nitiere gik ma stomach ni kende manya timo ma onge kama inya timo miyo sama otime no nyaka make sure ni koro function no bedo substituted koro nitie a lot ok en operation mayot kaka ma itimo mar golo nyuol kata ng'ada yi kama en gi complication preparation to nyaka be ni in gi ngima kendo in ng'ama otegno kabisa mondo kidhi operation mondo operation obed successful kech ko timi ka in week to itimango ok gine nitie gik moko ma binya tim kaka samoro nya yudo ni koro chiemo ok donj kabisa nya ket ni pipe samoro nya ket ni pipe ma koro chuno ni kar chiemo cho dinore ma chiemo ok nya kalo dhogi mondo odonji iketo ni pipe mirwako yi koke chiemo donjo koro nitie thieth mopogore luwore gi kama intie complication stage to gi thieth ma dwa timo mondo konyi to thiedhe to ok yot ga kabisa thiedhe ok yot kaka no kaka chemotherapy ok en thieth mayot kabisa nikech en thieth ma long side effect nitie mang'eny complication nitie mang'eny kaka wanene picha ka daktari stage 0 stage 1 stage 2 stage 3 nyaka stage 4 mabende ni wachini koro kochopo 4 ka tene na migaya ene makori kweya stage 3 ni wachini kaka inyalo timne ng'ato chemotherapy mochako duoke stage 2 kaito itimo ne surgery igole stage 1 ni wachini thothne igole ga gi operation wacho rumo koro chak med thieth moro wantiere kod ich ka daktari adwa na kawo ranyisi mar cancer stage 3 wakete ijni seche ma itimo thieth mondo mi odog piny osekut mopong'o ich ka makoro entiere ich ka itimo chemotherapy mondo mi odog piny mondo mi eka timne surgery ng'ato nyalo chiemo yo makare seche modhi nyime gi thieth ok onyal chiemo yo makare nikech entiere kod chandruok e ich seche ma pod entiere thieth ma pok odhi e surgery ma iwacho ni keto pipe kod weche makamago process ni ang'a timore ne jatuo ni bedo nang'o koro thoth jok miketo pipe gin jok ma wachunge chung daktari koro kichopo kini gi kansa ka ok ne kasa mise chiemo biro chiemo swagore ka kuom seche mar 2 ai tigole kanyo to wuok to dhi koro digestion gi donje dendi donje fuondeni koro kini gi kansa kaka maka onya bedo maduong' mobed kama modino kata kanyo modino koro chiemo maka kata koswagore to kal koro inyalo ng'ok kata dakadake iye ka bloating mane wawacho gi ng'ok mane wamuocha koro timo ka koro mondo chiemo donj kae gimitimo iketo ni pipe inyalo tim pipe ni kao kai ng'ado tiloro kanyo to mai kao tiketo ka mana chiel mano kotimore kanyo koro mano kibineno to onya bedo no timore kata ka emobeda maduong' moloro ka koro chiemo biro ka kochopo ka to kal dok malo koro timang'o ikao pipe oko ich tiketo to donjo ka koro in dhogi cha chiemo kal kanyo chiemo kalo kanyo to donjo kanyo koro luwore gi kama entie complication no nitie kelo ya koro stage 3 neno ka koro en odhima odwa kalo ka koro ma en minyanene kogo picha to nyabe nitie nyende moko mabe osedonjo mosedi stage 4 to ma koro osedhi mar oko stage 3 to pod en ya ka koro ma inyalo timo operation magole ka pesa mo timo go operation ok wagol wang'ado kama chiegni nyaka igol nyaka kutete mondo kik iwe kansa odong' e del koro ma kitemo to tek inyalo golo nikech en kama duong' koro wadwa ni obed ma koro en mana kama tin ma kigole kama tigolo mate to wuok ati igine imako kar stomach no bedo kaka ne nitie chon mana kaka iwacho ni en chandruok kata en tuo mathiedho tek ok ang'eyo kinyalo geng'e daktari geng'o tek pinje kaka Japan gisetemo kabisa to pod tek okoyot kabisa nikech en gimo kine en gimo opandore iye kuchicho to kendo kako biro ene kaka tuoche mang'eny mabedo kaka mag ulcers acid ang'o makawaida to kendo ok nyatim ni endoscopy no pile en una gima nyaka tim dichiel to endoscopy no be nyaka tim gi ng'amo ng'e tijno nikech samoro ka
otimi endoscopy ng'amo kong'e nyalo nene to karo kong'e nien koro experience expertise gigo nyaka bedi eka yude mang'ini en ma ok en wawe magi ma anga nyalo konyo mana matin en kadichiel kitimo wellness check kaka ni wacho nwa chat en gima bok nyal tim pile to ka pono no ni nyalo to tem mondo mitime nikech ka intiere stage 0 stage 1 stage 2 intiere kaka pod inyalo jole wach mogik daktari minyalo weyo godo kotende kod cancer mar ich ko cancer mar ich waneno ka medore chon waparo ni en cancer mar jo Japan jo China go lakini wanene ko ng'eny ka H pylori en gima ji ng'eny go nikech OIP oae chiemo kin gi H pylori onego thiedhi mondo ing'eno rum nikech en gima inya thiedhi kido ka idhi hospital tin gi acid mok rum acid no onego tim ang'o ocheki onego idhi mondo tim endoscopy ong'i iye kuchicho mondo ng'e ka gin go ng'ata nya yudo cancer ni ok ochuno ni nyaka ibed ng'ama central ok nya bed ni japur ok nya bed ni Uganda wano ji mang'eny ma yudo cancer gi to onge gi risk factor koro kineno ka dendi ok dhi maber tuo ni en tuo ma en na seche te dhi mondo laktar ocheki mondo timang'o ong'i ni ionge kode nyaka timni diagnosis by exclusion poni ng'ato deher mondo mi otudre kodi kata oseneno ranyisi gi odwani mondo mi obed gadiera nikech ranyisi gi bende biro ga gi tuoche mopogore opogore obed gadiera ni samoro nyalo luor to ken kata onyalo galore to en inyalo yudi kanye ji mang'eny gin gi luoro mang'eny koro inyalo yuda Kenyatta Doctors Plaza 46 kata German Medical Center man go office kanyo kata Kenyatta Hospital kibiro oncology side inyalo yuda Limo namba office kawuono pod ilose watimo adjustment moro obo chako tiyo next week kamano ya daktari amor keda dwoko ni erokamano kata dwoko ni dit ni theater ti wachi ni mondo bi puonjo oganda wa ok wakawe yoro yiem wadwoko ni erokamano makende erokamano Dr. Ochieng en laktar molony e thiedho kansa e yore mopogore opogore e yor stima e yor yath utime nuclear medicine kod mago duto te osebedo ko puonjo e ndalo mang'eny kotende kod wechegi to wacho kacha ni gima duong' en timo screening dichiel en cheko dendi en mulo dendi mondo mi ing'e ni to dendi chal nade ne in jahera mar cheno ni ageno ni puonjori achiel ariyo adek ne director na erokamano Nyalinzi ni producer na Papecho Koth erokamano mang'eny iluonga ni Ruth Otieno oriti masane